To bende kaka isewacho ni NSS sirikal ma pacho kae kinde mang'eny atiyo kod chike mago mag IMF mar mondo mi gimede hinyo jopiny. Kata kamano bende ma yo makare monego bed ni tiyo godo mano juogo jopiny osuru makinde ka kinde nikech kata kwang'ie sirikal mokalo weche ma kamagi ne onge gibiro mana kod sirikal manyien ni bende ma ilai nikech jopiny be wanyalo wacho ni tinde jopiny ol kata gi ywak kila ng'ato king'iso to wacho ni tiya matek iyud mari minyalo yudo. Ingeni king'iyo Kenya gi Ghana. Ghana sani ng'ado tax giduoko osuru ma ji chulo e yore moko piny. Sami duoko osuru ma ji chulo e yo moko piny, encourage production. To onge piny jolony wacho ni onge piny ma osedongore kuom medo ng'ado osuru. Koro mano e kama ntiere kendo mismatch ma owacho cha. Jok mosomo neno ni owinjo kik wa overtax, kik wa overburden taxpayer. To jok ma implement to neno ni mane yo matiyo. Koro kanyo ntie ng'ikruok bende. Kamano. Ilero kanyo makare ahinya to bende mana kaka ichiwo ranyisi kod pinyno mar Ghana ma nyaka sani koro ponono duoko piny mano usuru mijuogo jopiny. Marwa matimore e pacho kae piny Kenya kae bende ponono en bende unyalo bede kata kinde mabiro mbele. Bende inyalo duok gi chien mar mondo mi koro wach ni NSSF ni nwaseketo ni koro ijuogo 2,160 dwe ka dwe mano michulo nus nus. Shif bende koro ero nitiere omenda mano semedi atamalo 2.75. Bende kinde mabiro mbele ponono inyalo duok gi piny kose time kata kosekete chik ten osekete chik ma onge dok chien. Ingeni chike gi gin chiken gi miloko to iloke e yo mar makale yo mar bunge. Koro momiyo kanye ma wacho ni wang'ni ne wanindo. Jok mane wayiero mane bunge mang'eny kuomgi yudo wach kowuok kuom executive ni dhiuru ukalma. Kore momineno ka chike ma sirikal ochano ka gidhi e bunge to gikalo. To kaeto jowa moko ringo dhi e high court tichunge. To kochunge kodhi e court of appeal to kalo. Mano ing'eni trend ma waseneno koro ka. Koro apani sama koro jopiny dhi dwaro mondo chike gi loki. Magi e discussion mowinjo wabedgo gi jok ma dhi dwaro ute bura. Ni in idhi od bura, chike mage midhi kwayo mondo oloki nikech gigi ema hinyowa. Koro nikech ng'e ka chik ni idwa ni dhi oloke to nyaka a member of parliament ter a bill e parliament makwayo mondo gigi odwok piny. To ma pok aneno ka jotendwa o prioritize kamano. Anno ka Ruth Nyathi Ochieng' orona ote moro kae. Ng'isa kae na apenji penjo makamae. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni usuru hinyo jopiny, especially mar NSSF. Sirikal ng'ado pesa mathoth sana. Penjna wendo ka bed ni ohala moro dhi nyime e ofise go kose. Mogik ong'isa kae ni penjna wendo ni ndalo mane ondika ni ng'ada NSSF to naweyo adonje biashara. Bende inyalo duok na pesa nago kose mago dhi kamano. Mano penjo malewa ahinya nikech nitiere jogo mosebedo ka chulo NSSF to ponono kata ka tich orumo ni koro ionge kod nyalo mano mar chulo NSSF. Omenda digo dhi adhiya kamano kose nitiere yo ma ng'ato nyalo claim godo mar mondo mi oyudgi. Owinjo bedni Ruth dhi mondo o claim omenda ni en mani depend ni osechopo higadi nikech mae pesa mowinjo konye kata estate mare kosechopo retirement age. Koro kano oweyo tich to poko retire samoro ok obi yudo omenda no kapok o attend the retirement age. To owinjo rieko manyalo ng'adone en ni odhi NSSF mondo okwa statement mare. Nikech gi ID mare winjo bed ni gin gi statement manyiso ni sirikal nigi pesa ne maromo nade. Kamano. To nyaka koro chopa retirement age matiende ni sani kata kodhi to ok nyal miye. Owinjo bed ni pod ogolo gimoro mathin kuom ohala ma en gono mondo o improve go gimobiro yudo on retirement.
kamano. Matine ni omenda makamano Ruth, ageno ni winjo duoko makare ahinya nyalo dhi kacha ka NSSF go pande mari ting'iane ni kinde mane ichulo NSSF ponono ni chule to in gi pesa di kacha mar mondo mi obi okonyi e kinde mabiro. Bela ng'eni wach ni mar NSSF pod en wach mabende pod nyalo bedo ka nyayo penjo mopogore opogore kuom nyako Ramogi Ajwang' mane